Beni ber kikawo pat jopiny kapok okawo hola. Bende mano en gima nyalore adiera, Bernard? Okay. Ok ka wacho hola ni ok ka one represent parliament ma represent the people. Koro yene okay kaka sirkal tiyo, the executive tiyo gi the parliament. Koro is the parliament me benti mamano. Koro to bende mano osebedo ka timore adiera. To koro the problem mantiere ni there's been a mismatch, especially koro wach mar debt ni. Onego bedni parliament ng'iyo ga wach debt ni to okosebedo ka ging'iye maber ka dwarre. Kech ok nitiere a lot of mismatch mantiere ma kwano mar debt mosekaw mondo ng'e ni debt manokaw gi ang'o ma gitimo, ang'o mosechul, principal mare mosechul to mane modong'. Yeni gine no mano pok ochiw. Kata king'iyo statistics michiwo kata mag king'iyo website mag Central Bank, ibo nyiso ni debt gowi mokaw gowi makama, osechul makama, sasa interest ma product. To ok wang'eyo ga ni ng'eny ji ok ong'eyo nang'o no gowi no tim kode ang'o. Ogire kanyo ma shida maduong' mantiere. The lack of the accountability process. Monego bedi parliament matimo, ng'eny parliament ma represent the people. To budgeting process and function of parliament. Koro kanyo mondo bedi na ujowa wan kaka citizens wa pressurize wa bunge wa. To kete ka the problem ambe ntiere now, king of the government system and the executive tends to overrun the parliament. The parliament mono ma represent the people cha ok en gitako moromo ma wacho ni kik wakaw guma kama kik watim gima kama. Always gima executive dwaro cha ema timre. To mane shida mantiere. Koro nyaka wang'e that aspect ni wanyalo timo nadi mondo wabunge parliament ema para ywak ne parliament ema onego bedni na bedo ema timo over the check on the executive. Manyalo control ni as a country pesa mukawogi, how do you account for them? Nyalo bedo ni koro ponono parliament ema koro nikech wang'e ni jod bura ema onego bed ni loso e lo jopiny ahinya od bura kacha kapono kata gikalo chike. Nyalo bedo ni parliament kata od bura ema koro ponono letwa down kaka jopiny. Kata kamano Morris winjo ka japiny moro penjo kacha kata ochwalo paro mare kacha ni gope makamagi ibiro chul gi nyaka karang'o. Moro wacho ni kata gope mane kware wa okawo